Jogo manie sekta mar limbe, tuke kod pur koro onyiso luoro mar yudo lal kaluore gi paro mar chik mar omenda higa 2025 gi 2026 magikoni nitiere kod moko kuom lokruok mageto gayo gi chien jogo mayande siro gi. Jakom komiti od bura no mochung' ne weche mag omenda Francis Kimani Kuria olero ni achiel kuom ng'ur mane ochwal e nyim komiti no en ni piny owacho sani keto usuru e nyamburko mating'o welo mayande ichwal negi maonge usuru. Okoni higa mokalo migawo mar tuke bende oyudo sir mar chiegni shillings bilion 1.5 ni mar piny owacho ne ok kawo usuru e sir ma kamago. Jotelo no ne oloso Mombasa bang' bago romo gi jogoro mugirore e migepe mag limbe tuke kaachiel kod pur ewi ng'ukruok madi bedi e budget ma higani. Because there are several proposed amendments in the bill that's going to touch on areas of tourism, for example, those vehicles that are used for transportation of tourists, moving from exempt to becoming vertable, for sporting events, removing the exemption of donations made to support sporting activities. And we've been informed, for example, in the year financial 23-24, there was around 1.5 billion shillings by private entities that was used to support sport activities across the country. So the proposal, if then removes that exemption, that means we risk